Endo ko obede la ngalo mamalo mondo kaka nitie seche ko se mojo wang'iyo ni gima ni kelo ni ober lakini ka watemo ng'iyo nonro maber to waneno be ok ober ahinya. Koro ing'eni kanye kar kuma tulo be chakore ine nikech ng'ani nobiro gi idea mondo oket gik moko dhi mbele to un koro ubiro wacho gik moko kama. Koro lakini anya wacho ni watemo kar nyalowa to be ang'eni ka wang'iyo kar dairy sector ka to kane ka wan chien naonge ni motimo ma otenre gi lony manyasani man nyalo wacho ni at least okoringo mbele ungo kage ka kaka sani ang'eni wan gi research department matimo research mang'eny ahinya to gitemo ng'iyo ka wang'iyo dairy sector ka gitemo ng'iyo any eventuality wawach ni kata waning'eni wan regulators koro walet wamiyo the stakeholders ng'iso gi stakeholders ka gibiro gi innovations watemo ng'iyo ni gi innovations ma gibiro gi ginya konyowa koso ginya hinyowa. Koro watimo research mang'eny ahinya kaluwore gi line no to be kata wan be kaka regulator nitie gik ma wan be wasa adopt kata wan be watiyogo ma wang'e ni koro dhi keto tijwa mayot. Nitie gik moko mane chon ne chun nyaka itere lab maybe kidwa test moro to nyaka itere lab to seche moko ng'ato ni Mombasa tidwar kele gino lab Nairobi ka mani ng'eni chak be gima kethore piyo within 3 days ki preserve maber to sekethore to ko ki preserve within few hours so sekethore. Koro nitie rang'iny moseketo ma wanya timo test go wawach ni kata abire dukani anya timo test go to nyisa kanyo gi kanyo mana ka maybe adwa timo further tests ko katere gi lab mano koro nyisa ni wanyalo protect kata wanyalo make sure ni jopiny ok nya hinyore gi kata gi kuom chiemo ma waneno ka wayuso negi kacha. To kamano chieng' kacha ne wacho ni e puodho kod chenro mag pur